Tapin jaduong. An gi dhako. Akendo nyako. Obiro gi wuoyi. Anyago ne nyako mama ni dala gi wuoyi mobiro go ni koso nyaka nyuol mara. Kayande chon. Kayande chon. To wuoyi mobiro no. Ok ni duong. Wuoyi mana moluwo bang'e ni mabedo maduong'. Jomoko wuoyi maduong' manobigo ni to gimoluwo bang'e gigedo machalre kora side achiel. Kata pod gin ariyo gigedo makono. Ok gigwenyre kamano. Koro mano e pogruok ma koro nitie sani. Sani ok ne ka wuoyi mobigo no. Ena wuodi ogedo mana kora chien. Chon to mano ne ok timre. Ka gin yawuoyi ariyo. En be jomoko to ne mondo oged racham to ok ber. Gigedo mana chien to gigedo giduto kono te. Koro ng'ama kuongo ne wadi gedo. Koro ng'ama kuongo ne wadi gedo. Mana wuoyi matin monyuol kani. Kata nyombo. Kata nyombo. Ka wuoyi maduong' manobigo ni oseromo nyombo. Kendo oyudo nyako. To wuoyi matin moluwo bang'e ni potin. Awuoyo gi jawagwe moro. Awacho ni omera an gi dera moro adwa ni mondo akeli kwana. Iwinjo kama ponde no. An gi dera moro akeli kwana. Akeli kwana. Tami tawacho ni dhi ka ng'ane mondo itena beni odhi okwana. Mano tiende ne ya. Asetimo riek asegolo ni keny. Eka wuoyi maduong' ma koro nobigo ni. Koro nyalo nyombo. Nyalo nyombo. Mano ji timo e rieko. Timo e rieko.